Senate mar William Samoei Arap Ruto iluongo ni Professor Kithure Kindiki. Jomodong mawacho wechego giwalo, gigo koko, kendo ok giti gi rieko, giketo fuo mbele. Kithure Kindiki ema dhi bedo running mate. Awachonu wanarom kamana kaka nawacho ne ni ng'ane bedo president to neno mane bedo president mano ok dhi wil. Makata kubedo president muwuondu no dhi wilo to wuondu. Mano fam wananuoka. Secondly, students mag Raila Maril ong'eyo ni ok ichung' e tok dala tigo koko, idonje e dala. Idonje ang'o? Mane momiyo Raila ne nigi gimiluongo ni NDP. Ne wan e NDP no siepa. Sama ne loro Mandera, some of us know ywak. Kawadokie kanu. Iwinjo wach. Bang'e ochako loro Mandera ka ji dhi okon koro tan gi party na to wariwore LDP riwore wadonje gimiluongo ni NAK. Jochung' e NAK te LDP olor. Kam wuodhno king'iye kiwacho ni luwo siasa mar Raila, then it is very basic. Ok kal CBC ka. Mondo yudi exceeding expectation, ing'iya ng'ya 1, 2, 3. One of the ways mwa the cow got 2032 and one wawegi kaka oganda luo nyaka wadonji UDA mwa cow strategic positions, either Secretary General or chairperson and leadership. Masami wacho the supreme organ mar presidential candidate untie yekuru. Makagi declare candidate tikot UDA candidate Ugolo Masara, ODM Ugolo Weda. Kamano ka kori gona joka ngato wakaw ngatadi. To no adu adu beto ke tok pap. To ndindi nyoro girito ni anie yeka. Ne to kai ruji moro ka gesetie kutoke ka ni ruling party koro decide nege dwaro Peter Masara ODM Suna East. Let us we wondo chuny wa jodala wa. Mama ne gima ODM otimo mar donjo dala sani mar chako twak machalo kama gigo ogioko. Sani ndiluo madonje ODM odonji. Madonje UDA odonji. Why uru ebomo wach. That is the strategy. Joge kaka mwejumbe to ng'eyo ni ka UDA modonge intact. Tidhi miye ticket to jibiro go ombulu gi Suria. Emomiyo MPs to kaloso ting'iyogi singo upande. Lakini oganda luo wana wacho ni oganda luo ni 2032 jaluo the cow. Strategy emopogo. Nyaka wadonj mwara overrun. Mang'eny wa bende cow UDA. UDA gi ODM nyalo timo gimiluongo ni joint nomination. Tang'eyo ni ka en joint nomination under President Ruto to dhi bedo free and fair. Iko tonglo. Odhi bedo free and fair. Nyaka joma ne oko manolor nigi oko kawede. Unyalo yudo ka ni ODM kuru. To pek. So, nikech oko pek nikech ji dwa bede kom. Wadwaro ni koro jomohero ma en obede kom. Oaye wangiuru 2030 wa strategize wapimre makagine kendo kawang'e to wakoni ng'ane wagero Masara, wagero Weda, wagero Walo, wagero Babu, wagero Dr. Raymond Omolo, wagero ng'ane wadwagero yawuoyi 10 gi nyiri. Kore ka gibiro chongore gidong' 5, kore ka gidong' 3, kore ka gidong' 1. Jaramogi nowe wagi Raila to we wagi Orengo, to we wagi Nyong'o, to we wagi Uma Muga, mane piny luo kende. Kidhi koni to we Muite, to we Kiraitu Murungi, to we Manyara, to we Mukisa Kitui, to we Wamalwa, o we dhano makane wuok ne ha. To year we were spoiled for choice. Sande ko jowagi odong ma hey gol Kindiki wadwaro mano wan ke ng'ane giri Sefona dheo Babu dheo ke joma onge chama Imara ke ang'o otek small alemonu ni Nyasaye ya wang' Mheshimiwa Oburu ber to kata be kunene all election time midwaro party leader manie coalition nyakube ni unie bathe kaka ne wane bath Jaramogi ma jaduong' koseko to loso na matin tash bet to bet to jomatindo to sani jomatindo ke ma 2 week
They don't have the money, they don't have the voice, they don't have the name recognition. Give better ni one kaka nyocha babo. Never me sane babo say you could not call as a hero. Get then a hero. Can we remain our hero? Talking albedo ni isiko ni podi yuak. Mama edo se tie kumudu go Nairobi modi ya saloon makoro sano chako ugandisha chama ugine jo wajumbe mutegno kako winyi bosiwa podwa wanwa yogora ela mwake yako mwagine we moshi mora elo ninde kata mna kainya sayo mi nyafi modhi odoke polo indwa ni doke tanda within 1 week ne kaka luno pangaraka to maro ni podwa iwago baba no gin ayure mano kawu Yesu babo nindo maper kendo no jatelo mwaluoro mwahero mategno ko udwa iwago baba nyaka ruto yo ngwe yuricho mashino masara ne make kare ni giparo medo karka kachel koda ka Ambrose Weda waduogo bang' yo makaw masario sani to tie paro mathoth anya mado nyaka imbuika ade wacho ni Weda ni kare wang' ni jamna nyaka yuki awinji makare ka wuok ugenya rang'ala kae Weda sasa mazara mos e studio ma Penina Odielo Freddy Kokoth watokana no ka